Inyalo mana miyo wakachiel koda wach mari mogik. Erokamano Cleopas. Adwana wach mokwongo niya. Awinjo ka commissioner wacho kanyo ni the process as important as the end product. Mana adier manitie. Tena penje niya. Sani ka gigo materials that tigo the elections are already out there in the hands of strangers. Yani jogo ma yani weche gi okongere maber to gin gi gigo midwa tigo de edebe. Kiny ka jose elections to ngado dhi doho to okaw gigi agoro evidence of irregularities. Kudo ok nyal winje ni elections no dhi marach. Ka gik midwa tigo de elections sani osebedo exposed to jogi bo adieri mantie kuom gi onge. To kitemo chunguza gi to IBC gi commissioners wacho dhok mopogore te. Jopiny odong ka koro gionge ng'ama ginyalo amini. Kiny ka ringe doho acho ni doho ni bwana these elections ne nigi malpractice mang'eny, ne nigi irregularities mang'eny nikech gik mitiyo godo elections, gik mitimo godo yiero nobedo exposed e lwet strangers, e lwet jogo ma ji ok ong'eyo before elections. Ibro winja. Manyiso ni as at now already IBC oseketo ji e tago mar ni elections ni ok oler. To kadona penj commissioner kanyo kendo. Mana mogik ka koro watieko twak. Stickers nyo aneno mang'eny nyo biro. To dak nyo aneno kata stickers ma Kisumu, Homa Bay, Migori, Kakamega, kata mana Kisii. Dak nyo aneno stickers manie strongholds me Azimio. Stickers negi mana Bomet, akani kune kericho strongholds me Kenya Kwanza. Stickers mantiego gin strongholds me Kenya Kwanza to IBC pod pingo dhogi. Adwana tie ka wacho niya. Justice Nyagaya en jaote ok golero. Lakini Chebukati nyaka